Mombasa. Jagoro mongirore migao mar arita mar oganda Joseph Montari oseyo josiasa makwedo piny owacho kuom siasa ma ok rum, kowacho ni jatend piny William Ruto tiyo maber kendo jo Kenya dhi miye thuolo matelo kendo nyaka higa 2032. Montari mane wuoyo e sikund primar mar Nyabikongori e sub-county ma Kuria East nowacho ni tich mosetim kod jatend piny William Ruto nenore e gwenge duto ma piny Kenya. Okone oganda jo Kuria mondo mi omed mana chung' motegno kod jatend piny William Ruto, kowacho ni gwenge ma Kuria oseyudo dongruok mathoth e bwo telo mar William Ruto. Rais wetu Sasa President William Ruto amenipa kazi, tumepata pesa kidogo, tunajenga classroom. Kama hangenipa kazi ningekuwa DC huko, mimi naumia huko na singe hata mungekaa hivyo tu. Hata leo singekuwa hapa. Sasa mtu ametupatia kazi, tunaona matunda. Tena tumtupe sisi. Kwa hivyo sisi tukae na William Samoei Ruto. Tati Kibaki alikuwa kwa uongozi, aliambiwa one term. Wakati Ruto ameingia, toa tena. Kwani hata mimi sinaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Kwani hii imetengewa